Ing'e ni ipenjowa penjo pok wadonjie gima notimre Amerika gi ber ma waa godo Amerika. Pok wachopo sama wadwa wuoye e gigo mwayudo koa Amerika kabiro ka. Ewa wuoye wach mar ndege. To gima omiyo ji wuoye wach mar ndege ni, momiyo jopiny wach ni litnegi, en nikech sama ineno waloseni, vaccine mar polio onge e osuptendewagi. Sama ineno waloseni, wan gi kibaji nikech koth nyocha noketho chambwa mang'eny. Koro kapok wadhi e gigo mane jaduong' oa godo Amerika, ma mago to wadhi lose, kendo abro mana lose matut. Nikech ka wabet ka, ing'e ni jopiny winjowa, oganda maluo winjowa, ok ang' nabed ka nadwa adwa pingo gimoro amora kata maber manyocha otimore. Gik maricho motimre nyaka wawachi, mabeyo manotimre be nyaka wawachi. To mano ok tam dhowa wacho gigo kata neno gik moko mabecho mano waneno ni ok odhi maber. Achiel kuomgi en tiyo gi ndege ma en owacho ni milion 10 to jaduong' Daktari Mark Matungo owacho ni no nyalo kata bedo 200 no. Koro adier moro chal ni wuokie ka. En ni milion 200 ni dino konywa e weche mag vaccine. Jaduong' nyithiwa ma ok chuo sindano sani hinyre Kenya ka. Omiyo kwa wuoyo about weche mag ni jomoko kik ati gi wach mar stage capture, wach ni jogo ma lwetgi otegno maroteke momako sirikandwa ni manyalo dwaro ber bang' ma. Iwinjo, Koro Bati. weche mabecho motimre Bati. koa Amerika to wadwa wuoye kendo wadwa kwano nigi adwa kendo abro siro mabecho motimre to bende abro wacho ni luoro ma an go kata ei mabecho matimre go. Iwinjo Dr. Aete owinjo ng'eni ma ng'ama wan godo Amerika, ng'ama wadhi godo Amerika pile pile. No, nodwa ni mondo president odhi Amerika gi gapiko. Ah, we aduoke kanyo. Ineno gima onego otim. Amerika kidhi, akia ni iidho ga ndege mane kidhi Amerika. Amerika kidhi en pesa di? Aseidho You kodi know, KQ. Tang'isi. gaga kwan. Ema adwa nawachne kama. Emomiyo ok adwa wuoye We awach e wach matin. mar kia ni 10 million kia ni 200 Daktari, million. we mondo awach matin Adwa ni dakika wadhi. achiel. To gimoro ni idwa ni mondo Second- president second 30, Dr. Aete, mondo wadonj koro e chuny wach. Odhi Amerika gapiko. Wan Mano to kilando aye. Kenya Airways, tiwacho ni Kenya Airways the pride of Africa. Ka waweyo kata mana weche moko ma ne en golden opportunity, yani sama ber ahinya ma dine jaduong' president dino market godo Kenya. Nikech ndekewa ma Kenya kata kineno kata madhi mana New York mawuok ka madhi JF Kennedy to kowuok kata neno kogo sibuor kuome ondik ni KQ mowuok Kenya ne en a good opportunity ma sirikal kata jaker dino market godo Kenya, brand Kenya or brand Africa. Okay. Iwacho weche moko motenore kod weche mag